e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ya Karamogi wuok tich mogik e dwe mar achiel higa mag 2025 ntiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien moikoni chenro mar migago wantiere kod mathoth kambi odichi makawuono gikone to koro kamati mabiro diero kendo yiero jokanyo mag commission mar IEBC ochamo muma. En gino ma ji osebedo kalose kuom kinde kendo osebed ka ing'urie kaluwore kod jogo mayuak ni moko kuom kuonde chung' od bura onge kod jood bura. Chenro mag IEBC gin mago modeko kamoting'o weche mag ndiko ji ne ombulu. Magi to kod mamoko mathoth nyakwaro mga jwang' magi weche ma omiyo pek gi sani. I, Adams Olo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, do solemnly swear. Jokanyo maraput madhi chogo duol mayiero IEBC ochamo muma kawuono. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. Jotend pinje Afrika ma ugwe romo mar manyo kaka inyalo tiek lweny mamedo jimbore e piny Congo. Kane dhiang' ogore kuom nyathi sikul mohinyo. Kane nyathi sikul ae sikul koro dhi dala godhiambo. Tend munispa ma Migori wuok mar keto chik mabiro thiro tim mar dhok donjo e chuny bomano. Ya Karamogi nyalo tudi kode namba matudruok mar 3-6-9 mondo mi wago mbaka. Be nyalo yudo achiel kachiel e YouTube marwa, Facebook kachiel kod X kachiel kod Citizen Digital mondo mi yud weche manyien mabendo ikoni Galaxy chigi nyinga Ochieng' Emmanuel. Bed koda e chakruok nyaka giko. Ka wachako eni jokanyo ma dhi bete aput mayiero commissioners manyien mag duol mar IEBC ochamo muma kawuono e doho maduong' mogik e pacho kaende. Nyasi motele kod ogai mar doho Martha Koome kolose kinde nyasi no Koome awacho ni apudno mondo mi orid chenro mar yiero commissioners mag IEBC mondo kony e chako tayo chenro mag ikruok ne yiero kod tije mamoko mag duol mar IEBC. Bende kwayo mondo mi gitie yor bidhruok kod adieri kendo kik gibed jomohero mit bilie manyalo wilo dwaro ma jopiny. Mokuom jokanyo machamo moting'o Ngire Adams Olo, Koki Muli, Nicodemus Kipchirchir, Bore e kind mamoko. Today we step into a role that carries immense national responsibility. The weight of this task is not just
in the selection process that you will oversee, but in the lasting impact your decisions will have on Kenya's democracy. The integrity, independence, and credibility of IEBC start with you today. This right must not be weaponized to stall governance or advance narrow political interests at the expense of the public good. And as a nation, we must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Oganda medo golo pachgi mana thuolo machuok bang' jokanyo mag aput madhi chugo duol matayo yiero kod keyo pacho ka EBC chamo muma. Kotel kod gavana ma Nyamira Amos Nyaribo jotelo go koni duol no koro kasre ni mar loso IEBC biro chiwo lwasi mar rango kiewo kod chugo kod chung'ute bura kod counties madwaro ni nitiere kanyakla kod tayo yiero e gwenge ma kombegi ni nono. The truth of the matter is that people in oppositions are the one who had gone to court. They are the one who had stopped the formation of the panel that was going to give us IEBC. We are aware that there are constituencies, there are wards where the leaders have passed on, and indeed these people are lacking representation. We want to thank the President. At least the courts now have dismissed the cases, and that's why the President has moved on and formed the panel that is going to give us IEBC. We also need to do the boundary reviews and all that. We know there's a big delay because it was supposed to be done almost like 5-6 years ago. And also Kiambu is a county that can be looked into in the future, to even become 2 counties, because it's quite a vast county and very densely populated. So if this would be considered by the committee, maybe these are things that are going to be presented in the committee as it comes in, and we want to believe that they're going to be lenient to all the counties so that we get a balanced nation, which has no one complaining. Choch nene rebo mama Goma ugwe mapiny Kongo kawachore ni kweth mar M3 koro okwako bomano. Jodako siako dar kawuok e bomano e seche ma jatend piny Kenya William Ruto ma en jatend riwruoge mag pinje Afrika ma ugwe lero ni ne olalore gi jatend DRC Felix Tshisekedi kaachiel kod Paul Kagame ma piny Rwanda mondo mikwe obedie. Bende kwayo riwruog pinje mag Afrika mondo kik ling e kinde ma jodak ma piny Kongo kadhe matek ka giluongo romo kaka jotend Afrika ma ugwe mar manyo minyalo tiek godo lweny ma medo jimbore e piny Kongo. The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. An appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. And having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict. I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. Additionally, the Africa Union must not remain passive in the face of this escalating crisis. The East African Community stands ready to forge a stronger collaboration with the Africa Union and SADC
as well as the international community in encouraging the warring parties to prioritize engagement. Tend Munispa ma Migori okumo wuoth ka achiel kod kwath mag jamni chuny boma ma Migori. Mabiro kinde ma jodak ka achiel kod johale boma Migori osebedo ka ywak ni dhok ma ikalo go e chuny boma Migori kitero chiro osebedo ka kelo masira mar apaya. Juma mokadho japuonjre mari kuok e skul ma midhiambo ne yudo hinyruok bang' achiel kuom dhok mane owuok e chiro ne otuome e chuny boma ma Migori. Samoro johala kalo gi dhok mang'eny madin nyaka yo makata kaka ginyalo ng'ado, kaka ng'ato nyalo kalo ga piko kata gari kaka nyalo gwenyore gi dhogi bedo ga matek. Omiyo dhiang' samoro giwuotho gi dhiang' malelo na waseneno ka dhiang' ochuoyo ng'ato e wi apiko mohinyo kabisa. Kane dhiang' ogore kuom nyathi sikul mohinyo, kane nyathi sikul ae sikul koro dhi dala godhiambo. Gik moko osebedo ka timore e town kaluwore gi weche mag dhogo eko, dhok makalo e town, gi block traffic, gi cause traffic jam, kendo giketho gige ohala ma mine gi jogo mag ohala e town kanyo uso mondo gilos godo pesa ma gidhi chulo fees kendo ma gichamo. Mar ariyo, ka gikalo gi lwaro minyaga gi e yo e ndara moko slippery kelo ajali. Waketo thuolo kata yanga yo makalo oko mar town ne joma pod ok manyal manage that level mondo lu gi dhok oko mar town mondo kik dhogi interfere gi jowuoth. Ka ok iket jamni ni kuma owinjore kaka owinjore sama owinjore, to koyudgi kuma rachno tibro make, kose make tibro mak wuongi nikech dhiang' ok nyal bedo ga kili malo dhano. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okone riwruok mar governors ma pachoka kod jaga budget Margaret Nyakango mondo ketenge pogruok margi kendo bedo kod romo mar tieko ywaruok e wach omenda michwalo ne tend counties e siro weche mag somo. Kindiki maloso e kajot ma jalup jatend piny kare ni kinde romo 26 mamenyo tudruok e kind piny owacho mamalo kod tend counties e budget kod uchumi. Elero ni kare nyiso chung motegno kendo balo kod paro mawuok kuom duol mar governors to winjore jaga budget kod duol mar governors obed gi lalruok matur ma yudo duoko makare kaka yone ni oganda jo Kenya oyudo dongruok kod sir mowinjore kowuok counties. It would not have been good to postpone the meeting because it's a statutory meeting. When the agenda was all counties that move forward with the I'm waiting for you, Chair, so that I can just bring. There were national parks and there were game reserves. Your Excellency, the elements in the room for the governors today really is the County Government's Additional Allocation Act for the year 24-25, which is yet to be passed. We still have some outstanding issues around disbursements, and I think the National Treasury Cabinet Secretary will be briefing us on where we are on that one so that we can again make sure that counties receive the funds they require to be able to carry out their functions. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda, and we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. Ruodhi e county ma Kakamega wuok kendo kwedo kang' mar wang' od jalup ruoth e gweng' ma Malava tok ne omonje gi jopiny kaluwore gi nek mar ji moko ariyo e gweng'no. Ka gilose dala jalup ruoth bang' jole gi mabede mag ot manyien, ruodhi go ogolo siem mager ne jopiny kuom kawo chik e lwetgi kendo dwaro gi mondo giluw chik kaka owinjore. Bende dwaro ni piny owacho migi arita kaka yo mar geng'o monj ma kinde ka kinde ma ginie tich. Obila osemako achich achiel seche ma gimanyo achije mamoko ma itudo kod timno. Tunaomba hiyo tabia ikome area za Kakamega County
Sidhani kama iko mahali ingine ambayo inatendenga tabia kama hii. That thing must stop. The people of Kakamega, tafadhali sana, hii tabia kukimbizana na machief ikome mara moja. Sisi tunasema namna hiyo na tumekuja kumsaidia kumletea mabati ndio chief aanze maisha mpya. Tuna launch leo mambo ya National Administration Officers Police Unit. Tunataka hiyo mpango ikuwe fast tracked so that machiefs wakuwe na police wao. Katika kila location chief wakuwe na police ambao ataweza kucommand, wenye ataweza kumonitor kazi yao. Rwere mathoth rem kalo pim mamiyo gi thuolo dhi tiyo pinje moko kaluwore ni pim golo ni gitiyo kod yedhe ma mero ji. Koloso Undanye County ma Taita Taveta jagoro migori migawo mar Labour Shadrack Modime katimo limbe mar alwora ma nam chumbi kone familia mondo rowere ni mar tiyo kod yedhe ma mero ji hinyo ngimagi kendo thiro chenro mag yudo tije pinje maoko. Kata kamano ojende ji umro ket mayene tiyo kod mich magingo mar yudo kama ginyalo chwoe lwetgi kapod piny owacho manyo thuolo mag tije. Nyaka sani piny owacho olando thuolo mag tije 200,000 e pinje maoko. It is going to be very painful for you. Be useful in the family. Be mtu kutengeneza resources pale nyumbani. Tumia kile unachoweza. Tumekaa na ile tabia kwamba lazima tungoje kazi za majuu tunaweza wapi zitakuja. Lakini kitambo zije tunafanya nini? Lazima tujitetee. Sio jamani? I'll be giving hope to every young man I meet. That's why nimekuwa nikitembea maeneo mbalimbali hata kwa mashule nikieleza pia wanafunzi ya kwamba it's good to know katika hata masomo unayoyasoma ukiwa uko na discipline kitu ya kwanza na ukiwa umefocus na kumweka Mungu mbele, kuna mambo mengine ambayo yatafanyika kwa rahisi. Jambo lingine nilikuwa ninapenda kuwaomba viongozi ya kwamba watushike mkono. Tusimame kama vijana tuoneshe kwamba viongozi ni sasa hivi. Uongozi wa vijana ni sasa hivi, sio viongozi wa baadaye. I want to encourage our young people even in schools, kwa sababu inaanzia hapo. Wakati watu wanaanza kuhimizana peer pressure na kuambiana kwamba ati ukitumia mihadarati wewe ndio mwanamume ama mwanamke. Hapana. They must avoid using drugs for their own good, because the repercussions come later on when they start seeking for job opportunities, particularly in the international labor market. Ka wadhini minya korum gajuang kutinore ko kawere gi weche mag dwaro ndiko GAT mabende wacho ni rowere mathoth gin mago bende koro gesani iyudo kendo iwacho ni gintiere kod idho mero ji. En ni mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gin moko kuom josiasa ma oyuore nyasi mar ayanga pisi manyien ma duond bura mar DAPK, duond bura motelie kod Eugene Wamalwa. Nyasi makama timore e kar dak ma Karen, county ma Nairobi. Kakoro wadhi kuno achiel kachiel mondo mawinjane kaka chenrono dhi nyime. Kenya na hakuna kitu mbaya kama uongo. Na kuna mzee mmoja alizungumza akisema ya kwamba Wakenya si wajinga. Na sasa anatembea akiwa kiongozi wa Kenya ambaye tumempatia kura kuongea na Wakenya akifikiri sisi ni wajinga. Nataka kumwambia Rais William Ruto, sisi si wajinga. Ukitaka kuweka jamii moja kama hao ndio watatengwa, achunge sana yeye asitengwe. Si ni kweli? Ndio. Wakenya si nini? Si wajinga. Mimi nataka kumalizia hapo nikisema Kajiado, Rift Valley, tuko kwa muungano ambaye Wakenya watatengeneza. Najua ya kwamba narrative hiyo ya Kenya, Wakenya si wajinga, Wakenya ukweli si wajinga, na uongo hatuwezi endanisha nayo. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana. Na mimi kwa majina ni Daniel Manzo, senator wa Makueni.
Nyakoromo gi mano en chenro ma dhi nyime e apisi maduong' bura ma DAPK. Winjo kuno ni mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend duong' bura ma Pastor Stephen Kalonzo Musyoka duto oyuoro. Nyasi timore e kadak makare ne kaunti ni ma Nairobi, kendo iwacho ni jotelogo rango gima gigeto riwre godo kanyakla e yor siasa kaponde giloso riwruok magigeto godo yiero ma higa ma 2027. Report motenore kod mane bede weche manyien mago mabiro. Kik idhi mabor Nyakoromo ga jwang' pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago. Kuchagua Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o miyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ne mula tibo neno gimana bro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nyaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar migago ka kor kaeri urikodwa. Ogai mar obila Douglas Kanja orem chopo nyim doho e telo machielo maduoko penje wi tim mar teko oganda manomiyo doho ogolo chik mondo oyang kama ji mane oteki nitie. Kanja nego chopo nyim doho neno wuon kawuono kata kamano okil mago nyiso doho ne gido boke kowuok kuom doho mane ogolo chik mondo kik ochop e nyim doho en owuon. Magi timore seche ma jogo madonjonegi e doho pod ogonyo ni ji mamoko pod olal kendo dachgi pod ok ofweny mano ma gidwaro mondo oketi ler. Ma ok etilo mokwongo ma Kanja orem chopo e nyim doho mar yango wach kotenore kod teko kendo lal gi oganda e pacho ka mosekelo ng'ur kod liet kaachiel kod ng'anyo. Yes, any others? Yes, Your Lordship, and in quick rejoinder, Your Lordship, I'd like to point us.
I think the video is more than has been shown, and the link is available. There is a request by Raila Odinga that abductions of young people do stop. That is what Dr. William Ruto is responding to. Yes. And it will give us the basis in our submissions to show that this I don't know coming from the respondents. Yes. It's not true, because the entire state up to the highest level, if you, my Lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening. As much as my Lord has given leeway, dispensing the fact that the Inspector General of Police and the head of DCI should not physically attend, we still do not have answers, and the duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My Lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable. Yes. They have access to public resources, and they cannot come and tell this honorable court that they do not know. Okum jodak Garissa bago ng'anyo ka giyuak ewi kethruok mag apeyni makono magiwacho ni rocho chenro mag wuoth kod ohala. Giyuak ni ok ginyal kata chwalo jotuo e ute thieth, ka bende jopuonjre matindo bedo gi tich matek chopo kuonde magisome, ka mine mapek bende yudo chandruok chopo kuonde thieth magiwacho ni chal ka gima piny owacho mar kaunti no ojwang'ogi kendo ok odewo ywak. Giwera ni apeyni go osebedo marach kuom higni mathoth, gino mamiyo deche bedo mabor kodgi. Kuom mano, gikwayo piny owacho mamalo mondo orang kaka ginyalo yudo konyruok. Tumeongea na MCA, alikuja hapa, alikuja na CEC wa road pia, wakafanya assessment hapa 6 months ago, mpaka saa hizi hatuna barabara. Hizi hapa hakuna mataxi, hakuna bodaboda ama nini yote inapita. So for the last 3 years ni kama tumekuwa isolated, na ni kama intentionally serikali haitaki kuangalia mambo yetu. Na tuko taabu miaka kadhaa tumekaa hapa kwa hii barabara. Shida hii barabara, watoto tukipeleka asubuhi shuleni, magari wanasimama huko kwa Eid ground, tunapeleka sisi enyewe wa mama, tunahangaika asubuhi, tunaamka mapema, mtoto umetayarisha, gari hawezi fika kwa mlango yako, inakubidi wewe asubuhi hiyo baridi yote uende na mtoto paka Eid ground. Tena iko wezi, hakuna amani, usiku unatembea na mtoto mkononi. Tatizo yote inaonekana, wakina mama wanajifungua, hakuna barabara ya kuwabeba kuwapeleka hospitali, watu wanakufa, hakuna barabara ya kuwapeleka kwenda kuwazika, maji haipo, barabara ya kupita hamna, huduma yote imekatika. Labda hii ni nchi nyingine. Kama hii sasa ni serikali nyingine, tunataka serikali kuu ije tuambie hii hapa sisi wametuacha wapi. Hakuna mahali ya kupeleka maiti ikikufa mtu. Mtu kama ni mgonjwa, mama anajifungua, unabeba mgongo ukipeleka mahali ya kutafuta barabara nyingine, unaenda kwa Eid ground. Hiyo ni shida imetufanya leo tukuje kwa barabara tupige na tuseme haki yetu. Ekinde malipode mag nek mag jodongo kode medore kaunti ma Kilifi, kitudogi kod nek gi timbe juok, oganda jiw mondo go lipot mag nek go kobila kendo tim nonro. Kata kamano kinde bura moting'o jokanyo ojiwo jende makwedo tim mar uso lope familia mowenegi mondo kikaw chike lwetgi kinde mag kwero timbe mag uso lo. Jatend migawo ma kit chwech kod rango familia e kaunti ma Kilifi Ruth Dama okwayo jonyuol mondo oik barupe mag lo makin go kendo chiwo yot mag ler mag lo kaka yor tieko lweny mag laro lo e kinde ma iuso. And at the end of this particular presentation, we hope that you're going to share. Choosing Kilifi as one of the counties to implement this program, scourge of drug addiction, which has greatly affected our youth. Through this program, become integral to our environment. We have to tutafute angalau suluhu, manake kati ya miezi miwili, kati ya mwezi wa 12 na sasa hivi tumepokea visa 5. Hivyo ndio reported cases peke yake. Tulikuwa na visa 2 Magarini sub county ndani ya Marafa, tulikuwa na visa vingine Ganze, kulikuwa na nyingine pale Kaloleni.
Na hivi ukiangalia masuala ni yale urithi wa mali ama ugavi wa mali. Na hawa sana sana ambao wameuawa ni wazee, wanaume, sio kina mama. Hakuna mzazi anaweza kaa nayo miezi 9 kwa tumbo, akulee, akusomeshe, auze kila kitu chake, akusomeshe, and then one morning ageuke atake kukuroga wewe. So inakuwa watu wanasema ni perception, wanasema ni mambo ya uchawi. Ameuawa kwa sababu ya uchawi. So na pia uzee si uchawi, trust me. Baba hakiwa hajakuwa na mvi ama hana kashamba kakuuza, si mchawi. Lakini nikiona mtoto wa jirani yangu amepewa bodaboda ama amenunua bodaboda na mamake na babake, nataka kuua babu yangu, babangu kwa sababu akana nywele nyeupe, ndio aninunulie bodaboda. Target yao watoto kuua wazazi. Au wawi na mtu wa mbali, anauawa na mtu wa familia. Kwa sababu gani? Hauze kale kaploti yako nako amnunulie bodaboda. Kaudhi weche mag somo, duol mochung'ne tayo chendo mag penje pacho kaneko yango ni ndikruok ne penj mar KPSEA kachiel kod KILEA ibiro chaki tarik 20 kod 7 dwe nyaka tarik 28 dwe mar 2. Duol no bende yango ni sirkal biro chulo omenda piny ne jopuonjre duto ma jo Kenya mantiere e sikunde mag piny owacho kachiel kod mago mantiere e sikunde ji giwegi ka jopuonjre ma ok jo Kenya matimo penjgo biro chulo omenda. Cynthia Onyango ni kod ler. Ikruok ne timo penj mar KPSEA, jopuonjre duto madhi timo penj ni higa ni ikwayo mondo ondikre kochakore tarik 27 dwe ni nyaka tarik 28 dwe mar 2. NEC oyango ni jopuonjre duto mandikore ne timo penj bende nyaka bed ni ochopo e ondamo mowinjore mar timo penj ni. Ne jopuonjre ma idaro kowuok e sikunde ma gintiere kadhi e sikunde mamoko ikwayo ni mondo tim chenro makama ma ok odeko ne tarik 28 dwe mar 2 kendo time kokalo e mbui. Jopuonjre duto ma jo grade mar 6 mapok otimo ndikruok e mbui mar jo grade mar 6 bende nyaka ndikre motelo ne ndikruok ne timo penj mar KPSEA. Ne jopuonjre madhi timo penj mar KILEA ma en penj mar temo nyalo mar jopuonjre mang'aw goyo kang' mar dhi timo tije mag lony mag lwedo. Jopuonj mapuonjo jopuonjre gi ema biro nono nyalo margi e timo penjno kendo bang' yango ikruok margi biro dhi nyime kod chenro mar ndiko gi mbui mar KILEA. Bende e penjno sirikal biro chulo omenda ne jopuonjre duto masomo e sikunde mag sirikal kachiel kod mago masomo e sikund ji giwegi. Kata kamano, jopuonjre ma jopinje mamoko biro chulo omenda maromo Sh750 kinde chenro mar ndikruok margi e mbui mar eCitizen eka giyud thuolo mar timo penj mar KILEA. NEC bende okwayo jotend sikunde duto mochung' ne ndiko jopuonjre mondo ket nonro makare mag jopuonjre ma oting'o nying gi duto kaka giluwore ma ondik mong'ith, kit chwech mar jopuonjre, higa mar nyuol, piny ma japuonjre wuokie, kit somb din ma japuonjre timo, kachiel kod kit ng'ol ma japuonjre ni godo, ponono ni nitiere japuonjre mani kod ng'ol. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar gedo mag dag pi ma Kegonge kaunti Migori chakore bang' kane yawa yanga gi jatend piny William Ruto e kinde limbe mare kaunti no higa mokalo. Chakruok mag gedo no kelo geno ne oganda mosebedo kod nok mar pi kuom higni mathoth. Jojuma miyo waler. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori maraboro mar higa mokalo, kama bende ne oyawo chenro mag dongruok mopogore opogore. Chenro mar gedo mar pi maromo $600,000 e gwego ma Kuria East gin moko mago mane oyawo kod jatend piny Kenya e kinde limbe no. Bang' jada gwego ma Kuria East to kuom dweche maromo 4 mondo ko chenro ni chakre, geno koro chopo bang' bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne wechego ma keyo pi maonge ka Lake Victoria South Water Works Agency chopo gwego ma Kuria East kendo kawo pacho ganda kaka dhi tim chenro ni mar pi. Wamesema watafanya mambo yote, watachimba maji, watatuwekea tangi kwa milima, watasafrai maji kwa manyumba. 100% of all those who are present support this project. Hiyo ni kuonyesha tunaanza on a very good footing. Hii ni mradi ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwa maisha ya watu hapa, kwa sababu italeta maji safi ya kunywa, italeta maji ya mifugo. Jalub County Commissioner Gwego ma Kuria West Andrew Mwiti mane otelo chenro ni maka opacho ganda kawo tende kod gedo mar pini ne ajiwo ganda mondo koro sir chenro go mag dongruok. Wakati mradi inakuwa implemented, tupate support ya everybody. Hii mradi itafaidi kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Kwa kama administration ya Kuria West tutasupport hii project kutoka sasa mpaka ikamilike. Chakruok ni mar gedo kaachiel kod keyo pini
koro kelo geno ne oganda gigo ma Kuria East ma osebedo kod pek mayudo pi kuom higni malach. Omba serikali au wenye wahusika na mradi huu kwamba maji yaweze kufikia kila sehemu ya wodi hii, kwa mashule, hospitali na sehemu za serikali zote, na pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji hii. Gwengego mag Tambwega mantie kod familia maloga na par gin mag wabele kod geno ne oganda dhi bedo kod pi maler e bwo chendone mar keyo pi ma itimo kod piny owacho mamalo. At the end of this project tunatarajia zaidi ya mboma 10,000 zitafikiwa na maji safi ya kunywa. Vilevile institutions zote za serikali, kutoka shule, kutoka mahospitali, kutoka kambi za chiefs, kambi za AP, kambi za askari zote zitapata maji. Na vilevile hii maji itafika kwa kila mboma. Midusa Paula Gwanda matiyo kod bad migawni mar piny owacho mar Lake Victoria South Water Works Agency wach ni chendo ni mar pi ma otisi kaka Kigonga Water Project dhi neno ne sikunde, mier, kaachiel kod kuonde mamoko obedo kod pi maler. So kwa hii mradi tutafanya desilting, tutajenga ile vyombo ambazo zinasafisha maji na kujenga tanks na kuextend pipeline kwa shule na maeneo yote ambayo watu wataweza kuwa kupata hii maji. E bwo chendo ni mar keyo pi, yiende maromo milion 10 bende kod igeto pidhi igwego ma Kuria. Na tutaendelea pia kuhakikisha kwamba mazingira tumeidumu kwa kupanda miti kwa sababu kwa hii mradi tutatenga pesa na kusaidia hao wananchi watengeneze seedbeds. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, koro Walter Nyambago Sudane machiegni ka nikech wadwa sako itwa. Bende ne winjo masako ite juma mokadho. Kawuono wamiyo ni mago ma bende osechoke mag siasa. Mondi bendi winjie mago ma onyongo chuny e juma mokalo. Kaka Walter Nyambaga kelo noe masako itu. Bas, masako itu duogo ka pek mili. Wachako kod maimbo mar Kenya. Ruto, jorit ni dhiro jopiny why? Wewe nani? Wacha kusukuma wananchi wewe. Unasukuma wananchi waende wapi? Bure kabisa. Jatend piny ni jomoko osechwanyi. Wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko. Yae, gin jomage. Wale wa mitego, wale wa mashares. Yawa. Kosudo bed jalupni machon, mane imiyo tich. A man who is incompetent. He doesn't understand anything. Donge notimo tijino makare. He has no clue about housing. To the best of my judgment. Wololololo. We apenja ne Udinyeri. Koso gin mana miriambo lilo. Koso gigi okel mana gi jochiende. Si ulisema tuko na mapepo? Si ndiye alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako. To wechegi be isewinjo. Lakini hata kama mimi rais alinidanganya, si pia alidanganya mabishop na mapasta na mareverend. Sasa kama unadanganya mabishop na reverend, Rigathi Gachagua ni nani? Aya, wewawe rekodi. Martha Karua, to bende yango nying jatend piny. Ni mdogo wangu, naweza kuita Dr. William Ruto alias majina ingine. Ulolo, to iluonge nang'o? Nikikuita William Ruto sijakutusi, si ni jina ulipatiwa na mama yako. To in to iluongi nang'o? Ukiniita Martha Karua mimi sitalia. Jatend piny duogane ka. Wachore ni chako siasa chon sana. Mimi nataka niwaambie wala wanasema tumeanza siasa. Wacheni kuhara mapema. Siasa bado. Rais William Ruto alishindwa kuvumilia, akatoa makucha, akatoa rangi yake mapema. Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia. To kosogi olokoyo kuomi. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mkiona tumeanza siasa, sasa watu mwambia tulize poli, mambo bado. Peter Salasia, be shacha tio maber. NSSF haijaisaidia Mkenya yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Nango. Lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF, bwana rais.
Aya, kare wawera kodi mondo wachomo genya kone. Jaduong' Wandai, to iselal nyocha in kure? Nyocha an Western Kenya. Nitim ang'o? Msafara mar president. Ichobo Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega. Ilorori kapata momo dhot yawa. Alwora. Awinjo ni sani jipangore. To kiwuotho kama wang'e neno malum, to ifwenyo ni ogendni moko se chako go atua. Jipangore. To unu tim ang'o? Wanto karwaka pod wadich kod analysis mokrum. Tawinjo ne jomoko dwa ni mondo ichak keto sirikal tesre. Be nyalore? Ni an as a cabinet secretary, ni mondo abed opposition within the government, ni mondo akosoa sirikal, ni mondo criticize, ni karach to mondo akwe. To donge ong'ere ni in jal ma japingo koso lokruok tinde nitie? To kwero no anase kwero saidi kinde mokalo ka kenda lonye sawa. Weche gi tek. Kata bunge muncha antiecha nyocha bende ng'ama kwero molo ya ungi. We wadhi Migori. Mama, awinjo ni ne uketo wuda yako e kom. Nye wakoni wuda yako in koro bende kom. Tich matek ema nyuolo chiemo. Onyuolo barabara, doge unen. Onyuolo ECD, doge unen. Adier. Onyuolo kunyo pi, doge unen. Weche gi tek, we wauru malo kod koras moro. Enolimo, enomula kamidekre odonyoringa. Anaketo geno na kumesu jawar, ankapodo jawar mi elwete gojinga. Mago e Masako It kod Walter Nyambaga. Jad bure county Narok Rebecca Tonkeyo koni dwaro nitiere mondo piny owacho duok chike mag wuoth mong'ere kaka Michuki rules kaka yo mar geng'o kata duoko piny masiche mag apaya. Owacho mage nyasi mar ik mosenindo jadolo David Ole Kereto mar kanisa mar Covenant Church International maende wito ngimane Kathith ma Nairobi West toka piko mane riembo yor IRTT tuome boma ma Narok. Gikoni masiche mag apaya osebedo katimore kaluwore ni chike moketi ok osebed kiluwo kaka dwarore. Moja na baba wenu. Njoyo wa governor na viongozi wetu tumesra na ilikuwa tuingie kwa tribute. Your father is a beacon in Maasai community and is a beacon that will be remembered forever by the church and all of us as a community, particularly the community we come from. I want to thank each and every one of you for coming to this funeral. Na mtoto yangu ambaye najua wakati Reverend alikuwa anaenda alipotuacha kulikuwa na mambo kidogo mami ambayo ilikuwa bado haijakamilishwa. Should there be anything that the Reverend has not finished as far as the blessing and everything, even bringing the blanket, you can bring it to me because I'll take on behalf of my brother. You told me to be straightforward, time management, respect, and always to be a leader. You have gone too soon and I'll miss you always. Rest in peace. I promise you that I will stand strong for our family, will pray and support them in the best way I know how. You have allowed me to be free and practice the discipline you instilled in us since childhood. Your speeches and sermons in the last few months were of unity and strength, and we couldn't see that you were saying. Yakwaro mwejo angero kama nukumedo kete Ramogi TV kikili mabor pod wantiere kod mathoth mwaikoni e chendone. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Explore the Holy Land. This is Datna View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Donkori neno. Lweti nyatimo gima wangi nyatimo. Raji bobedo makare. Raj. Ne Raj. Raj. Winjane. Oho. Adwani mondo imiel gi chunyi te. Kok kamano mama kamoro achiel gi dana brogo wa maracho odiochieng' ma kawuono. Mache en ng'awa. Koro mae kende en ng'awa. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chick by Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek sa 1:45 otieno, Kick by. Gol manye tugo